Bura medo luoro Grace Wakhungu kod John Walukhe magin directors mar kambi mar Irad Supplies and General Contractors Limited kakoro Doho mar apil oyiene duol makedo gi mibadhi EACC mondo onywak neno manyien e burano. Neno manyien no mawuok e piny South Africa nyiso ni kambi mar Irad notiyo kod obok mabandia mano mar mayo kambi mar kothe National Cereals and Produce Board kane ok ginyiew oduma kowuok e kambi mar pinyno kaka obokgi ne wacho. Simfros Okinda nigi mathoth. Tok Jang'ad buche Doho mamalo Esther Maina yiere kod Jayal buche Elizabeth Juma ewi okum mar twech kuom higni 67 ne jaod bura Masirisia John Walukhe kod twech mar higni 69 ne Grace Wakhungu. Wakhungu kaachiel kod Walukhe koro pod ni kama tek tok buchgi kawo yo machielo ka koro Doho mar apil oyie mar rwako neno manyien manyalo biro loko ng'eto mogik mar burano. Ing'eto margi jong'ad buche Hana Ukwengu, John Mativo kod Weldon Korir orwako neno manyien manyalo biro loko ng'eto mar buch kambi mar Irad Contractors Limited ma directors mage gin Grace Wakhungu kod John Walukhe. Duol mar EACC nokwayo Doho mar apil mondo nywakgi e burano kendo migi thuolo mar chiwo neno manyien e burano. EACC noyudo neno manyien kowuok e piny mar South Africa mane jiwo bura ka gikwedo kambi mar Irad ma directors magi gin Walukhe kod Wakhungu. Kwayo makoro rwaki kod jong'ad bura Ukwengu, Mativo kod Korir malero neno no ochopo kare dwaro duto mag neno e Doho mar apil. E burano duol mar NCPB okwedo chik mane omiye kod Doho mar chulo kambi mar Irad maromo Sh297,000 kaka chudo mar ariyo mar oduma tons 40 mane ochiwne higni 19 mokalo. Bura mosebedo e Doho no chakre higa 2012. Jong'ad bura go olero ni neno manyien ni ok biti godo e chocho ratich achijego e yo moro amora. Kaluwore kod neno manyien no, Walukhe kod Wakhungu ne ok onyiewo oduma go kaka ne owinjruok otimore e tenda mane omigi ka obok duto mane gitiyo godo e bandho kambi mar NCPB omenda ne gin mabandia. John Walukhe kod Grace Wakhungu koro mi thuolo mar oro kuong'ruok e yor andika ma ong'ere kaka affidavit ka gilero wach makor ka korgi ewi neno manyien no. Walukhe kod Wakhungu koro ni kod ndalo 15 kochakore odiechieng' manyoro manyo gole ng'eto no mar chiwo wach makor ka korgi. Simfros Okinda, Ramogi TV.